Ara weche manyien mago imore odhiambo ma kawuono ka biro ni achiel kachiel Ramogi TV dala maduong' ma Nairobi. Ahodhi mbele nyakoro mgajwang joriemb boda ai kaunti ma Mombasa koni kolore kata kalore gi medruok ma nengo mauta e pacho ka koro chunogi mar medo nengo wuoth kod atamalo 20. Gikoni en ayanga ni medruok mar nengo mauta koro oserochonegi ohala omiyo luoro nitie ne ka gimedo nengo to thothgi ka ok gimedo nengo to thothgi nyalo weyo tijno magikoni osebedo ka konyo familia magi. Giseyo jatend piny Kenya William Ruto magikoni orem chopo singo manochiwo negi e kinde manotimo campaigns e pacho ka kanolero ni telo mare en mano mabiro deo ngima jogo mantiere piny to chutho boda kod mama mboga. Ni kaka ngima oidho ochuno wabende koro nyaka wamede ngima bende oidh matis kalure kod wuoth kod jowa mwating'o. Sani koro kama nyocha wating'o dhano siling 50 chuno wani bondo koro waidhi bobed siling 70 kendo distance ka distance sani koro ken 4 km chuno wani nyaka water nyaka siling 100. Timre kamano nikech piny oidho to wariembo pikipiki to pikipiki nyaka bed kod petrol. Nyaka sani pod ok wang'eyo ang'o mano mean what he meant by the term bottom up. Nikech sani koro ok wang'eyo no chumi mano dhidho malo nikech sani wachandore. Jo boda king'iyo kata kae kaka wan kae kamae wachandore sana. Nikech wamedo fare mafuta idho malo kiketo mafuta lita 129 kiting'o at maximum inyalo ting'o 300 kende. Pok ichulo won pikipiki. Samoro ni pikipiki mar loan. Pok ichulo loan. Loan oro be ni chulo 500 ama 400 per day. Koro wayudo ka gini en tich matek. Koro wakwayo rais President Ruto. Ang'o mano mean by the term bottom up? Piny oidho dhano umia ma wakwayo government owinjie chuny jopiny mondo gipar gi feel the way ma dhano feel ok oyot kendo tek matek. Wayuak ni serikal owinjie jopiny. Aya, tuluma jioni nyakoro mgajwang wa yue okende chendo ni maro imore ka binane no ka